Koro duoko nyadhi na chien an be achako Erokamano luor. ahinya. Kapok adhi ir Pamela, ng'e ni Rachel Maureen nomulo my dress my choice kuma nikelo ni samoro kaka warwakre bende. Mano adiera, ing'eyo ni ndalo mane iwacho my dress my choice, eh? Ing'e ni wan joma mine. Kata mumb Nyasaye nitie kama ondiknwa ni koro nyaka koro ang' watwe kata kitamba. Ang'o momiyo idwaro ni wabed in a particular way? Nikech joma chuo gi eki gin gikawo any slightest thing. Bed abeda nyathi miwacho ni ja, oneno ane nyathi ma jadweche nikech waseneno kata joma rep nyithindo ma jodweche 9. Neno anena nyathi ma nyako dukno. Osetime nade? Osemiyo ochung'. Omiyo en kaka ibori seche moko kata kaka irwakri e mbelene nikech rwakruok ok ochuno ni miniskirt kende. In ang'o mirwakri maber miumo dendi kamae? To pod Ang'o momiyo ibandi. kiketo cleavage ni oko mondo seche mibiro kata nikech ogandawa mang'eny to dwa nenowa. Ang'o momoni keto thundi oko mondo jopiny one kaka Nyasaye ochweyi maber? Me law ma kawuono ayiero narwako. Nikech ibiro ni mondo itim ang'o? Ibed presentable. To seche miwachona ni nyithindo motieko mbalariany onge sani kamipuonje ji mok opuonji kaka inya rwakri to ok puonj ni nyisi e klas ni ya Sharon kitieko tirwake ga nanga ma decent. Puonjruok en ni kata seche mwabet kani ting'iyo kaka Sharon is presentable tiwacho ni ang'o momiyo orwakre kama. Ok onyiso ni nyaka ng'ato nyisi ni adwaro ni irwak wuoche maboyo or irwak long or itim kama kama mondo eka inen presentable. Ibi nene chunyi niya seche ma wuok e ot kae ni ang'o manyiso ji nikech kaka ibiro ira onyisa ni mae ng'ama ber kata ng'ama ok ber. Omiyo wan bende let us be self conscious ni yes atieko school ng'ama otieko for high school university en ja 24 years kik wawuondre oromo dhi tedo. Chik Kenya wacho ni kichopo 18 years in ng'ama duong'. In Omiyo adult. nitiere gik ma expectations ma society nigo kuome. To kwaketo ni wadwa bebi nyithindwa ni ooyo e piny okethre ki ang'o nang'o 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 no. Wan ema wawuondogi. Seche moko we must have that hard discussion gi nyithindwa mondo ging'e niya ok ochuno ni mama bed kodi mondo onyisi ni seche ma in gi ng'ato seri throughout cha ibende bede gi pachi ni ang'o momiyo dichuo ni luwa to ok en kata age mate mara. Nikech inyalo yudo ni kata especially nyithiwa manie university ng'eny joma gidhigo out gin joma ohingo gi gi higni kabisa. To nikech gitimo mano nikech ang'o? Odwaro ni mondo obed gi easy life. Odwaro mondo obed ni a aneno ka Sharon nigi iPhone, an be nyaka abed gi iPhone 14. To odwa bet gi iPhone 14 to pok ochako tich. Odwa ni seche modhi kacha cha modhi attachment to nitie kaka orwakre. En osechopo to pok kata kochako. Omiyo nyaka wabolre, wanyis nyithindwa adiera niya ooyo, this easy life, it doesn't come like that.